Ageno ni intiere makare kamoro amora ma intiere ka uthulo ni marwaki e chenro machielo mar tedo gi chiemo mana kaka iyude tich adek juma ka juma e Ramogi TV. Tedo gi chiemo kawuono wantiere kar dak Malolwe, mano mabende yudore e bamano ma Kisumu, e magawa achiel kendi mabende gidwa mondo gipuonjwa kit teta achiel mano kanyero ka waloso iluongo ni chicken biryani mabende dwaro konyowa e tetwa kawuono. Wantiere gi jatedo marwa mabende wuok mane gwenge masakwa Bondo machiegni kabisa. Kevin, chiemo maber? Antie maber. Ero kamana inya kuom rwakowa. Ang'eni jo Bondo kawuono mor. Wuodgi ma kawuono chiedo. Donge. Chane en Kevin ng'awa? Kevin Otieno. Kevin Otieno. Aya, koro ka waloso chicken biryani, watiyo gang'o gini? Waloso chicken biryani, mokwongo wan gi nyaka wabed gi mchele. Mano mchele mar basmatic rice. Then wan gi gweno ma chicken broiler. Obe wadhi tiyo kode tedo biryani. Wan gi kitungu, wan gi mo, wan gi spices mopogore opogore ka wan gi chumbi, wan gi chili, wan gi turmeric, wan gi cardamom, then ma ginger garlic paste, wan ga bit of yogurt, tomato paste kod mixed herbs. Aya, koro mago wote watiyo godo. Koro ka wachako lose watimo nang'o? Ka wachako lose mokwongo wakwongo keto mchele mondo chiegi. Wadhi kwongo keto mchele. Wacha ni mana basmati ema lose. Basmati ema gole maber. Ema gole maber. Ng'ato go penji ni pogruok e kind pogruok e kind biryani miloso ni to gi pilau en mane? Pogruok e kind biryani gi pilau en ni biryani kaka itedo gi pilau pogre. Kaka watedo biryani opogre kaka watedo pilau. Mani kete direct emo? Aketo direct emo. Okete pi chwakre mondi? Wanya tiyo gi anyway. Yo mora mora. Yaolni? Ida marom nade? Ola. Mano iketo ne mana mo kende then waketo chumbi matin. Medo mo matin. Mo. Mondo mi kochiek to kik omakre. Koro sama ochiek kamano to waloso gweno. Koro gweno wapoge into pieces. Mana madongo kamano. Wadhi pogo gi. Podi dhi pogi. Podi dhi pogi. Wang'ad koseng'ade into quarters mondi kama. Tesni puonjori kanye? Otet napuonjra Kisumu Polytechnic. Kanye mana dhi atimo certificate in food and beverage. Then bang'e achaka dok atimo diploma in the same institution. Kisumu kaetu. Koro tok mane ma koro ichako godo? Kata kinde mana ne school.
yor manya to wayudo yobe kaka wanya konyre gi school. Nitedo ne students weteni? Students onge pesa. Student koro kiketo ni datedo negi. Students onge pesa. Ilure ni gionge pesa marango. Kata mar chiemo gionge go? Mar chiemo dong dipend. Gidwaro gik siling 30. Inya tedo negi, lakini maybe koro ni tede ot tedo no siepeni. Lakini being that koro ni uso mondo iyud gimoro. Yuso mondo awud gimoro be na setem. Ne students. Ne students alo moko na temo do polytechnic kan. Ne students. But na atimo casual e otende gi. To gi intie kambi moro be asetie Kisumu ka. Do en kambi mar catering. En kambi maduong' kabisa. Koro nan ga chef kono. Okay. Mano koro itiegora. Ti hustle. Madam no nomiwa platform ma wanya tiyo lakini school be wadhi. Koro mano japuonjo e school. Also. Part moro en japuonjo e school, but nitie moko be manwa tiyo ok nen ma japuonjo. Makoro yini kiwacho ni experience to yudo ka experience ni se experience no nane school kama amanyo school asomo experience be amalo soko ka. Koro injo moko ma kiwacho ni kitieko school to gidwaro 5 years experience already mano yudo ka wan go. Mano ber makoro okochuno ni student mora mora ni koro nyakitiek school koke yud experience midwaro inyamana manye inyamanye sami tiegre ni koro ngene depend gi ngato ka ngato nitie kaka en ngato nge gimo dwaro koro kinge gimi dwaro Joshua wacho ni kujituma unajituma na lazima ujipange kechingeni pile tedo ni wana wacho gani en art kechingeni nitie jomodhi e school mondo isom tedo but inya yudo ki yakanyo ka onge gimi yago ke japuonj gi kata mondo mi knowledge but into koro interest mari ema digoli oko gimi dhi timo dhi goli oko koro gweno ni kosengade kama to wala no chwakre ket pi matin Esto koro waluok magi. Mako bedo mondo mino donje iye. Samo ko chwakre gi spices gi at least to donje iye mabit berberi. Koro wanya timone marination ka en ka. Samo chwakore godo. Samo chwakre no. Nyaketo chumbi matin. Chumbi keta matin kesingeni spices gibo bito timo chumbi. Asto waketo turmeric ni. Mema koro digolo ne rangi. Koro digolo ne rangi. Roda no chwakre kan. Chwakre matin. Matin en dakika maro madika ma. Madika ka 20 minutes. 20 minutes. Gwen bro ina no check pi. Koro kose oblanch gido kizngere wacho ni oblanch. Roda no blanch matin. Bedo blanch, ta paro na lode kende. Ringo bedo blanch koro ka gwenon. Kose blanch then wa marinate kama ogik to achiele. Kose chiele to gido kam chele bo se chiek. Then wa mix gi koro. Neno kamano koro pogruok mane kinde gi pilau. Nikech pilau ichielo kisechielo kitungu bichielo asti chielo nya chielo ringo keto spices go iloko inya olo pi kosewalo tiketo mchele then ochiek go dichiel kamano magi chiek yore kanitie kuma wan koro biryani koro gima dhi miyo bed biryani en koro ikawo gweno ni mobedo marinated bo chiek no tikiko gi mchele bathe aya sawa koro kae koro warito gweno ni mana kako wache dakika moko 20 mchele cha bende warito mondo ikre koseikore to koro wadhi e step machielo. Aya koro kinde wa osedhi mchele medo ikore kanyero. Chef wacha ni gweno ni sawa koro. Gweno ni sawa. Koro wadwa mana rangine ber no kaber ka.
Koro ka wuok kanyo to dani wakete ka. makoro kwe mondo chiek ahinya. Kochiek ahinya to pod idhi tede ka. Koro ka wadwa timo ang'o? Kani? Ye bakul kae. Bakul ka separate tu mondo wada mix gi spices, wada marinate matin. Medo ne spices moko. Neno kama moko ntimo ka waketo. Kano waketa mana chumbi. Chili gi turmeric kende. Okay. Koro kae mwakawe ginger garlic paste. Ginger garlic paste. Sama mchele wani be medo chiek. Mana kendo mwaketo, anya keto ni? Inya keto chili matin. Chili chane mane? Ndima. Mano kwa tiyogo? Aina meiketo medi. Kama? Medi mama. Then wanya sprinkle ka cubes. Sego ada kitungu adwa na ng'ad kitungu ka. Anya mi bao ni gikono. Bao tumika. Cubes aketo ne adi kama? Mana aseketa ariyo? Ariyo goromo. Ariyo romo. And then kao cardamom. Kijiko achiel. Cardamom kijiko achiel. Cardamom nigi harufu mamit. Kaito bende koro inya ruwe ol yogurt. Wan gi natural yogurt. Bende iole. Koro motinyisa. Mano romo. Koro sami medo ruwo mano to odani wachiel gweno. Okobudhe marination ni? Okobudhe marination. Koro mchendo wani dhi mbele gi chiek. Koro idwoko ne mach piny. Doka mach piny kabisa then iume koro. Koro chieke mach matin. Koro chieke mach matin. Koro mo kose chiek maka. Washalo fry tu gweno. Idoro skin achiel. Skin kubwa. Mono oromo? Mono oromo. Kiket mo mang'eny. Ene shallow fry. Koro waloke mondo kik omoki. Magi bo tigo kamoro? En tije koro rumo? Mago tijgi koro rumo. Koro ka sama watimo ne shallow frying, wadani ochal nade? Momakre koso? Oda man omak oyudi ich mar mono matin. Koro olokre golden brown. Sufria chwani ema odwa bedo matin, but ka in gi pan
to wuok kanyo piyo. Then wamedo kitungu. Maeno tije tek ahinya. Tije en opogore gi gwend kienyeji. Tije ok tek en muya mar mach kichwake ahinya ting'eno nya owuore. Odhi wuore kama nikech kowuok ka to pod idwa kete kacha. Wadhi kike koro kacha. Samo kike kacha pod otedore kose kike kata koro steam to matin. Nikech dong yudo ka mchele osechiek. Then wakoro kae mwatiye gi paste ni. Nyanya moro bene ka? Nyanya be wan go. Eso ni biryani kae en spices. Biryani siri ne en spices. Mana kaka pilau be en siri ne en mana spices. But kino kaka pilau to nigi specific mare nyaka iti gi pilau masala. Kato dong'eno ka biryani wakikogi. Then waolo nyanya. Koro watiyo kodgi te. Tiyo kodgi te. Achiele modong'. Ma koro wang' dhiye rice. Mano wadaketa ka. Yang wakete ewi mchele kwa mix gino. Mondo gol ne ndhadhu ka. Mondo miye ndhadhu. Be wadwa keta sani. O steam. Tong'we ka pilau masala. Ok en pilau masala. Magi cumin seeds gi cloves. Mano koro mamiyo mchele tikne. Mamiyo tikne. Aume. Ka podi. Omiye dakika moko matin. Udwa ni waume sos no mondo ochwakre matin. Koro na sample Sos no ni sawa. Amed cubes matin. Amed garlic matin. Koro mchele wani awachoko maonge chumvi. Spices gi timo chumvi. Kwa samwa de mixe kachacha. Kiko bed gi chumvi mang'eny. Kata be nikech nosechwakore mbele kacha koro ok obudh ka. Ka koro ok obudh. Waume. Wadwa ni waume. Waume chwakre matin. Koro kanyo wawene dakika 5 kama ntoro. Mchendo ni bochiek koro wasesimone mach. Aya, samo koro dakika 5 to koro waloso mesa mondo koro wang'i kaka watimone mixing. Walos mesa.
Aya, dong koro waseduogo, iwacho ni mchele waseikore. Gweno bende ni kare. Gweno ni bos oikre ka. Sos neno ni kaki idwaro. Sos ne nitie masawa. Aya, koro kwa tieko kanyo to koro ka odudo chielo gimoro. Oda toast kitungu. Watos kitungu. Koro wagolo gwendwa ni. Keto kando to toast kitungu ka. Kato ma kitungu moa, watimo go dang. Oda toast wadhi kike gi gweno na mchele. Moro michielo ga michielo kando za. Ikete wiye. Lakini mano dong mana joma chamo to play ema yudega. Don koro lure kaka ikike maber. Ko beda bede wiye ikike. Onego bed ni ikike mchele. Mondo ng'ata machamo biryani oyude matin. Mondo oyude. Koro ng'ado kitungu ma iluongo ni julienne. Ng'ade julienne. Keno oketo mo matin. Mo iketo aketa matin. Koro kanyo wang'e mondo obed mana brown. Brown ka. Koro wang'ado dania ni. Embo donjo iye kanyo. Koseluoke igolo tiendene ka. An ahero tiyo nyaka gi stem negi. Okite lilo. Okite lilo. Loke kiko moki. Dua brown. Mo beda ma brown kono. Meanwhile, wanya mix kocha kosa. Wanya mix koni. Sama kitungu ikore. Sama kitungu ikore, mchele wani ni ready ka. Gweno bene ni ready koni. Ewa yacho ni mchende biryani mitiyo god. Udwa mawuok achiel achiel. Dano kama mawuok achiel achiel. Mondo kik omakre. Sufuria wani matin akeka tango. Sufuria wani ma. Sufuria tin. Koro wanya pogo moke bakul. Wanya pogo moke. Ena sasa iye dan. Sasa iye. Look at sauce nani thick. Obedo sauce smoke soup. Obedo sauce smoke soup. Thick. Koro kete kama. Mano kusema. Sasa koro wa doni wakike. Mane makori wacho ni kelo pogruok mare. Ema koro kelo pogruok mare. Okonego beni biryani bedo gi specific color. Lakini ane bono kage mobiro brown, tudwa chalo karangi ma turmeric.
white be neno kuome mar mchele. E jomoko baneno ga nitie en ga ng'o muketo ga cha magolo rangi. Magolo rangi? Koro ng'ato keto turmeric donge miolo ne. Nitie turmeric. Nitie sauce moro. Jomoko sprinkle kama. Yes, man. Koro ibo neno ka okiewo. Onge gi rangi achiel. Then koro wanya sprinkle dania e wiye. Kitungu koni to tamore brown. Kitungu matinde. En sawa. Koro kanya en sawa. Koro mana ma warito en kitungu ema warito. Ma sprinkle e wiye. Paro en low heat koro. Awa duoke low heat matin. Koro imedo. To koni? Koni to. Koro mana en mochop kanyo. Mochop koro waume matin. Mondo sos. Mado madania gi odonje. Do koro kikete no chwakre. Kete dania ok onego chwakre. Dania en gima ichamo kata ka ni raw kamano. Koro wakete ga keta for appearance mar color. To gi taste moro matin benga. Mado moro en. Kato koro kaima wadhi tieke go. Koro kaima wadhi tieke go. Koro kitungu oselokore. Kitungu oselokore. Koro wasimo mach. Sima chuth. Sime chuth. Koro wakao kitungu wani. Wasprinkle e wiye ka. Amono tok ti? Moni ti. Basta sprinkle de ka. Okeke. Koro kaima wacho kapo ni chwako gweno ahinya. Tibo neno ko wuore. Kone to koro wuore. Neno ko parts nego pogre. Gwend broiler ni aswa kitiyo. Koro biryani wa? Koro ikore. Ikore. Mondo koro kete san. Obedo ga gi sauce moro mopogore. Mano koro lure gi preference mar ng'ato. Inyalo loso ne sauce mora mora. Special maru ma Nevada kae. Wan gi tomato sauce inyalo loso. Kata inyalo loso chicken gravy. Okay. Koro kata stock mwachwako cha. Mwanya chielo maber tiketo. Loso ne gravy. Sawa. Sawa. Koro ka wanya keto kachumbari. Koro ma sauce. Koro ma se salsa sauce. Salsa sauce ni gani? Lo se gaina na pilo, wa blend a pilo, ginger garlic, to waketo black pepper. Then nyanya gi kitungu, pilo nyanya kitungu. Then wa blend gi ginger garlic. Then wa season gi black pepper. Koro minute owacho keche. En sawa. Lakini kase winjo kuma pilo nitie to koro. Kise winjo kuma pilo nitie. Ok en tuk nyithindo. Kidonji ni kawe ti ole. Kidonji ni kawe ti ole. Nitie customers moko mabiro to kela pilo to olo. But koro nitie jomo ohero ma. Koro ma be wanya save. Okay. Koro sama ng'ato chame to. To kohero to keto salsa sauce no kan. To tiyo kode. Aya. Sawa. Paro ni wasedhi maber. Mano kanyiro ja sakwa bondo. Angini ipani jo sakwa moro?
Josakwa mor. Josakwa mor. Josakwa koneno mato gi mor. Kocha cha bibiga timo kata ring'ari adek e sakwa kono. Koso ni iloso mana jo Kisumu. Kata ring'eno kinyawach. Kata ring'awuotho. Chiegni Kenya nite. Bed Homa Bay, Migori, Western, Ingeni midewa ka ng'ato biro limi ka nyathine nas kata nyathine daktari to wiya moro bara nyathina daktari ero atieno nyathini wiye baro kora kia ni gweng' kidhiye to ng'ato manyo jatedo moro to madho se luongo nyingi chon. Mano jatimrega. Kata Kisumu ka osiepena jo nyaga kas clients. An gi clients mang'eny. Kisumu, Nairobi, kumora amora. Ilari alara. Ing'eni ka tiji ber lakini be pod wamedo mana kwayo joma pod nyadwaro tijwa maber. Wan thuolo. Chefs wan chunywa ler. Wan watiyo ne ng'ata ok wayier. Tekni pesa odonjo. But chamana en tich. Tekni tich emikwongo timo maber, then pesa dhi luwi kaluwore gi tich maber. Tiji maber, pesa dhi luwi kaluwore gi tich beti. Koro tich mutiyo maber ni kaka mar biryani, en speciality maru Nevada kendi koso ntiere mamoko? Nevada ka ntiere mamoko. Ma en achiel kuomgi. Wan gi chiemo kami tedo pilau wan go. Wan gi gwen mopogre opogre. Wan gi deep fried chicken. Wan gi kienyeji chicken stew, kienyeji wet fried. Wan gi beef. Matumbo be nitie kae. Gimora amora ma ng'ato dwaro. Aya, sawa. Koro namba u ka ng'ato dwa tudre kodu? Ka ng'ato dwa tudre kodwa, 07 51 76 02 71. Mano namba mar Nevada Dishes. Kidwaro services mar kambi kaka Nevada Dishes, mane namba migoyo. Erokamano maduong'. Koro kamoro amora mentiere kaponi chopo Lolwe Estate kata wacho notimo nyaka outside catering. Inyaluongu komoro dhu tede. Inyaluongu komoro wadhwa tede kaka kambi. To kata an personally be ka ng'ato dwaro to yuda maber. Ng'ato ka dwaro to yuda. Aya, ne tet maber kaponi idake kadak ma Lolwe kendie kata alwora mar Kisumu, inyalo mana chopo Nevada Dishes kendie ne chiemo makit kod mae kod mamoko modhuro mabende owacho kendie. Aya, wan koro walore wadwani mondo wadonje mesa wabila ne to lwet Jasakwa chalo nade. Nosepakoro wacho ni ober kendo mit kabisa. Wan makoro wamiye obedo nyalo bedo lakini okokal 50 70 and above kadhi malo. Aya, odani mondo koro wamiye max mano bang'e kinde koro ka wasetieko. Walore gi kanyo, ageno ni wabo chakwa rado kendo e juma manyien e chenro machielo kendo mar tedo gi chiemo. Nyinga Jaelieta.